Jotelo mawuok e kaunti ma Kirinyaga koro dwaro mondo mi kaw chik mapiyo piyo mar mako kendo chole nyime doho apisa moro ma bende koro tiyo kanyo endo kod miga ma bende chuni rito bunge pacho kendi mayango ni ne omonjo kendo ne ogoyo malich miwuoro jago moro ma bende ne yude bungu endo ma gwenge makono e kinde ma bende ne dhi kaw chiaye mare. Jotelo go oyango kanyo ko ni gin gima gidwaro en ratiro mar wuodgi ma bende ne omonji kendo ne wito ngimane kalore kanyo kod hinyruok marach ma bende ne oyudo e kinde go bende ne ogoye kod apisa no endo. Kwamba wewe unasema ni mshukiwa lakini haumfikishi mahali anafaa kupelekwa. Kama watu wa area hii na mimi ni mmoja wenyu, ningetaka niseme the government must take responsibility kwa wafanyikazi wao. Kanatea? They must take full responsibility and this family must get their justice. Na hii serikali, they have been letting people go after wamefanya hii mambo mbaya. So that is why kila saa tunasema the government must come, they must take responsibility, we must see these people prosecuted, lakini wasipokuwa prosecuted as the people of this area, Nyagedosi, as the people of Kabare, we're going to call a meeting, and if we don't see action, we are going to demonstrate about actions like this that the government is not taking seriously. Nani atachunga hiyo msitu isipokuwa ni sisi? Sisi ambao tunaishi karibu na msitu lazima we take care of it. Sasa kama tutachunga msitu tukiuliwa, tunataka kusikia serikali ikiongea.